kaendi koro we nyisi wendo modhial mosedonjo e studio ka Victor Marende men jatend MDD mano Movement for Defense of Democracy ro kama nyako mwasechegi Warren Ogaga de la Rue dire kaendi mano jakanyo mar jeshi la baba ro kama nyako mwasechegi nchwa neno ka jok moko maungo e jeshi la baba ka ondiko barua moro gikagi wacho ni gikwedo telo ma ODM masani yuarruok ni kanye ka Warren ang'o marach ang'o mosekethore chama ka Trevor gimati morenia ODM kane baba formed waonge wach gi oburu to ODM kano bedo formed we have values mag ODM and one of them is the respect of the rule of law and constitutionalism kod democracy tinge maber baba no tho ndalo te mane baba ngima baba ne fight ne gimoro achiel to gimane baba fight ne nango democracy koro democracy ni okonyalo wacha ni wanaka jo ODM wacho democracy te yodwa ka onge gi democracy mwatimre nade mwa practice to wazungu no wacho ni charity begins at home koro gima timre jidoro niya mondo mi the public obed gi confidence e odwa ka nyaka wacha gini e odwa ka onge wach go buru but baba no tho to constitution wacho maber article 6.22b ka the party leader mane baba chani tiere otimre nade onindo gimonego beni timore onego beni bedangowa election ok selection to samani yero buru agile chieng chande no keta as an interim member to ko gimane timore Mombasa ni wacho ni koro buru official chairperson one way you go party mwasebedo kwa fight ne nikech ji okoneno nango ODM bedo gir family to koda ni jineni en gir family baba no tho ka fight ne democracy ande ka jeshi la baba we watim gima baba no tho ne long live the crown bodoro mana democracy mano kende mane gima wayuago to kata wini no wacho maber niya ODM was born out of protest ODM was born out of the street ODM was born out of the bloodshed and you know so many people died for ODM and ODM has been fighting for one main thing and this one main thing ilungo nangoa democracy ni koro to one good students mag baba na wacho ni udhias peaceful to ka peace otamre use of violence and war protest koro wado man oburo dhi onge shida go buru oburo dhi mondo ODM otim the election structure the structuring body organs mag ODM obed oluong bura giwach ni one we waluong election to ka giyero ni oburu en jopiny bro bedo gi confidence mar ODM mane gima wadwaro nembu dono chako lar kom mose miye sani onyalo laro ko believe in himself tango mi wacho ni ude wuok e bodalo 30 wuok udhi gani iwinjo gima timre Trevor one an jeshi la baba ahero baba engimana onge ngasero maloyo baba to baba nen ngamoero gik madhi mos baba chako diplomacy to ka diplomacy no tamrega kaka no luonga ji maandamano wadhi e street koro wasetemo diplomacy ni egini winjo ka Winnie Odinga ne ywak Mombasa kacha chande we cannot sell ODM iwinjo kwa pillow talks in boardroom and bedroom my party mano bedo formed what was the formation of ODM so many people have died for ODM and we do not want to lose identity of ODM nyaka remain and one of the core values of ODM and constitutionalism and the rule of law so we want the respect koro no abiro mos egin Tabitha no ndi competition cha to petition no ka koro giwinjo koro wawuok nango our voice give violate the pillars of ODM inclusivity equality ogiwinjowa wadoro mondo giwinjwa ODM has been doing that koro nikech ok giwinjwa ka gitamore 29 day koro iwinjo wabro wuok nikech we cannot be somewhere that we do not believe in we cannot be somewhere that they do not follow the things baba no we mondo lu Marende jo jeshi la baba gi be gin gi ywak mane kare kiwinjo gi oimore Trevor kendo oimore ne jowinjo waduto mokwongo tik ing'eni katiba mar chama nokoparo odiochieng' moro kata achiel ni Wuonyalego ne wewa so nyisowa ni katiba ondiko kamoro ni ka party leader onge to nitiere procedure miwilego nokondiki wane chama ni kwang'eyo ni jakome ni motolo ok no bedi odiochieng' moro achiel donge mabende wan kaka johera jakom chunywa pod omoko wawuoro mana kuma ji oyude teko mar go siasa gi Raila ni mano mokwongo
To mar ariyo article magilose ni wacho ni jotend chama iyiero gi National Delegate Conference. Iwinjo. To National Delegate Conference no kidhiye articles mag katiba marwa mamoko o delegate power gi ne National Governing Council mar chama. Then kagise delegate ne National Governing Council to National Governing Council mar chama o delegate ne NEC. Then NEC o delegate ne Central Management Committee. Mane bedo chaired gi party leader mamarwa ma Jakom Raila Amolo Odinga. Trevor, delegated power ok yot mundi question unless ni properly inviolated. Wan kaka jo piny adadwa mi ranyisi ni wakao power mamarwa to wamiyo wajumbe sama wayiero gi waoro gi od bura kacha. Onge odiochieng' madwa wache ni wan jo Kenya duto wadhi ale bunge kacha. Mano kuro chiro. Kata mineno kibuyeche kuro ber. Mano mokwongo. To mar ariyo en ni structure mag chama magilosegi oburu ko bedo selected. Oburu oginga kiwinje kata mana ka kiwinje koloso kawuono kasipo. Owacho ni nokolaro komno. Mano mokwongo. Onge kuma notime application. Mar ariyo. To mar adek oburu kawuono loso gi juok luo. And de jo luo duto who care to listen. Owinj gima oburu owacho. Oburu owacho ni tend luo kendo tend ODM. To particularly tend luo. Juogi machiwo gima asebedo kang'eyo nyaka nene. To mar ariyo owacho ni Raila ne jatendwa to ne en jalupne. Adwa ni winje maler mondo jowinjwa mondo ng'e. Juogi opor momero buru koginga kawuono oyiere. Midwa goye kura ni to mane. Gin wacho ni onego tim yie. Ema nyisi. Manyisi na baba wacho. Iwinjo Trevor. Asekelie mar chama no buru ok no yierore. Oburu Central Management NEC mar chama no bedo piny. Ka onge no wuon. Terieko mamargi nikech en National Executive Council mar chama gitagin delegates mag chama ni. Manyiso ni giwuotho gi awa delegate vote kaka jo chama ni. Iwinjo. Ka gibet piny to wamiyo gi teko. Mane momiyo kane gibet magiwacho ni mae pachwa to wan wakawo ga pach gi kinde duto. Kata mana Jakom Raila Amolo Odinga ne bet gi jo NEC piny to kawo decision. Iwinjo. Giwuotho gi awa delegate vote. Then tok mano oburu koginga oluongi monyis ni koro ine party leader. To luongo buche mokwongo mar Central Management Committee. Ma ene makoro nego chair. Tok mano to koro odhi obedo ratified gi National Governing Council mar chama. Trevor kata kani iluongo National Delegate Conference ok luonge gi fitina bila midwa luonge go ni. Iwinjo. Chik luo okoyie mondo jaduong' odwokruok godo kaka nyithindo gi dodwokre gi daktari Oburu Oginga. En achaya manade ma nyathi moro dang' wuok godo thurgi. To ken kata mana registered member mar chama wachi ni enono. Nyathi mineno ndiko barua. Nyathi mondiko barua no. No ta registered member. Ondikore kanyo ni life member. Iwinjo. Wadil gi genuine membership mar chama Trevor. Wadil gi genuine membership mar chama. Okelnwa tibro yudo ka kondikore to ndike kawuono koka mano to ng'ato timo kora moro ondike ubak date. Onge register mar chama. Iwinjo. Wan kaka jo chama ma jo kanyo no. Aneno kundiko on behalf of life members mag chama bende. Life members mag chama gin 991,000. To ordinary membership mar ODM jo kanyo no gin 8.2 million. Kata kaponi ne wafuo manade. 991,000 ok nyal loso on behalf of 82 million people. Ok nyal 8.2 million people. Ok nyalre. To misi ani bende no wero thum ma jothurwa winjo nyaka kawuono. Kata waran mana wate to nyaka telnwa. To ka koro waduogo dala ka luo. Tend luo en juogi Trevor. Okay. Winya ni dwaga wacho nange wachno. Wa kontra wa pinge matin. Osipa mare nanjo kiyogo ni tend luo en juogi. To ambe ne mor na nikech Raila kata chato ne en juogi. To Raila achiel ni emano wacho ang'o wach democracy. Trevor, things are changing.
okonyal bet wawacho niya juoge oyiero ng'ane. We want a better country. Iwinjo? We want a better country, and we cannot make ODM. Maybe I'm a support of ODM, and my family members, everyone is a support of ODM. Okonyal wacho kochopo sani wacho ni wayiero oburu ni juoge wacho ni en oburu. Ya gima mano timore. People outside are viewing ODM as a family party. Koro kata jo moko mabedo gi geno ni an 2027 ni adagom donjo gi ODM giluor tadhi kacha ndade to machacha gir family. Raila wuok to giketo ng'awa, giketo oburu. Iwinjo gima timore, we juogi oyieri, juogi do nyalo mana yiere ko dhi the right process, to gitimo election giwach niya ka gitimo election, because what happened is actually selection. Election is a process, Marende. Let the due process be followed. Ka gidhi election, to ka juogi dhi yiere, we juogi oyiere ni ene party chairperson. Juogi no yiere kanyo e governing NDC, governing body madhi yiere, we juogi oyiere kanyo. Kaso ntie gimi wacho ni noga ni Raila was immortal. Actually, everyone viewed it like that. But Raila knew I'm a human being. That's why kwa constitution ukisoma ya ODM article 6.22 Golsimbi wangi katasani. Iwinjo? Egi negindiko kagiwacho niya in case party leader onge gini Trevor gini nyaka jidoke pap. Wadhi e pap to wabet to watimre nade wayiero. Koro gima ondiki gi ondiko barua. Shida mar Tabitha e barua no kineno. Shida nene kanye nikech Tabitha ywak maber niya. To ko yuga kende owinjo ywakwa. Owinjo ground. To wana ka jomoero ODM. Okodwar ni ODM ikwe imezwe. Iwinjo Trevor. Egine gima jine wacho ga kene somo story moro ni hand been Spain cannot be hands been Spain. Kai wacho ni hand been Spain is hand been Spain sani Marende. So many people, ODM is going to be swallowed, and people are going to be victims when the hunter comes to hunt for the hand bin. Nikech sama hand bin niwak jioleng. Koro hand bin niwak Tabitha golo koke. Wacho ni ya magi ma hand bin wacho. Wadhi e pa ko yieri to ine midong. Koro jidhi timore nade? Jidhi ling. Mondo ki jibed victim ka hunter biro. Maden wacho ni shida tuonge gogo jaduong. Uonge shida ki jaduong kata. Udwa mani timi yiero. Watimi to jotelo modongi. Trevor. Ngod gima sawa. Trevor yena munda wachi ni gimoro. We believe what we are trying to fight for here. Trevor, we cannot sit down and see what Baba Raila Amolo Odinga fought for going to waste. Trevor, we cannot sleep kwa ni ODM dacha kubedo gi scandals chon sani. Iwinjo? Trevor ne wahero baba. To wado kataka baba osedhi kamano. Wado ni ODM omed dhi mbele. To ODM dhi mbele nade Marende. ODM dhi mbele ka principles mane baba fight for bedo followed. Yeah. Moko wacho ni unde mudwa ketho chama. Okonyal ketho chama. One, wadwa rieyo chama. Baba no se wacho kata ndalo mane gin gi vurugu ka Sifuna wacho mind ne. Baba believe you should speak your mind. He never had a problem with that. And that is election. And that is democracy. Trevor, we have autonomy of opinion. You should allow us to speak our mind. Kanga to say wacho ne kokubro wacho ni en kama. To kunyal kelo dictatorship to ODM baba no toka fight ne gimora di achiel. Koro legacy mar baba as a student who have attended kataka pokachoko san kanyo Raila Amolo Odinga political class we ODM or team election baba dengima mane gima baba dodwaro. Okay. Marende ni dwa Trevor. Rajko ne national television to wundo jothurwa. Oburu ko bedo selected. A structure machama nek mar chama no yiego buru. National Governing Council machamo yiego buru. Kikwa bede ka ni wado wundo jothurwa. Marari penjo moro kama dela ruok duoki. Nigin tabu go buru kende koso jomoko. King'iyo National Governing Council mar chama Mombasa no approve joteladi. Ne wa approve deputy party leaders adek kate. Donge. Ne wa approve chairperson mar chama. Ne wa approve deputy organizing secretary mar chama ma en Ruth Adhiambo. Jotelo mano yierte. Nyaka secretary mar political affairs. Nyaka secretary mar political affairs. Maben wan go kanyoro. Jo kanyo mok jo chama gi. Oyiero ng'atadi. Ema gimako ga men. Giweyo deputy party leader mok gidwa no dhi e NDC adek. Kidwa ng'e ni gini miriambo ng'ato chudo dwa ketho nwa chama. To kogik to gibiro ng'eyo nok gini jeshi.
gibiro ng'eyo ni gir Raila ni ne en hard sweat fight and blood, nikech wabiro kare kodgi ka bim gi guok ka kinde ogik. Sani to pod wamuol nikech en demokrasia kaka ineno giwacho no, wakogi akowa to ka gike gono kuma puoyo nitie to wich kut ok nenega puoyo gono kanyo. Ne wawuog oko mondo wakare kodgi, wanyisgi nooru. Sani to podi oorgi mana ni ng'ama oorogi ok oorogi kuom deputy party leaders adeka. Koso donge kata in bende ne luwa bari deputy party leader no bed approved? Ok ne gidhi e NDC mora mora mina ni lichonwa kani. Iwinjo? Nikech ne wawilo deputy party leaders. Raila Amolo Odinga ema no appoint adek ma wan gogi. No appoint Abdul Swamad, no appoint Osotsi, to appoint Simbarati. To kambadi bendo dhi cabinet kaka jakom mar chama to appoint Gladys Wanga Nyasuna. Iwinjo? Ne gibedo approved Mombasa. Chudo ni ogik mana ko buru ogenga ka. Iwinjo kumogike? Warito. Ng'amo chulo. Warito. Warito gi. Dele runga muru ketho chama. Warito gi. Okoro ketho chama. Trevor winjo gima timore. The other leaders no bed appointed by who? Raila Amolo Odinga. To ODM ni gani Raila baba izo. Koro gima ne baba mulo. Kanyo kwadwa mulo. Iwinjo? Iwinjo miriambo no. Wewe wachi do. Iwacho no. Ageno ni jothurwa bende winjo miriambo. Gima ng'ama no yero Gladys Wanga. Ng'ama no yero Simbarati. Ng'ama no yero Osotsi Mohamed. Ne gidhi NDC bilicho nwan. Ng'ama no yero gi. Wow, kuja ne gidhi NDC bilicho. ODM belongs to who? Publicly. Now let us be realistic. Then Raila Amolo Odinga. And we trusted Baba with everything. Trevor, Kikwe ye mondo show. No. We trusted Kikwe ye mondo wa mislead jo piny. Mokwongo nyaka wang'e. Yene ye mondo wachma. Obed on record. Ni political parties gin public institutions funded by the exchequer. Okay, sawa. Chama gin mag jopiny. Chama mar jopiny. Chama en mar jopiny mano tadie. To Trevor kata ining'e ni kane baba wacho ni right. Then right. Raila's word became a law. So the only exemption was when Raila speak. No, that is a law. That is constitution. Kuru ngamu exempt nen jakom kende. Jakom kende. Ene manonya wacho gimoero to Kende. Because baba was a law. 4 terms of government. So the only person exempted to do who was exempted was Raila Amolo Odinga, because we entrusted him entirely with our lives. The decision he made, we believe everything he did was for the common good of this country. So when Baba is not there, now we have to question. Now we go back to the constitution, because the constitution is not there. Now we use the written one. Yeah. Tekemo penjo ni ngamoro. Oge ngamoro, wagini wabet pinywana no niya. Chama dikatore. Gini wacho ni chudo moro, ochulo mondo kepta. Trevor, kajua kinde moko nogomba. Adwaro duoka, ochulo mondo keth chama, nikech mane gima Marende wacho. Marende, gima chando Marende. Oko chulo. Nyera delari. No, in samoro nyalo wuoyo, gini lit na to kanyal ywak e TV. Kama Marende nyalo biro, chako kona niya, ni ochulwa. Ichulo wanade jeshi la baba. Ichulo wanade. To kale Bamisi no wacho. I saw somewhere kale Bamisi saying Raila Odinga was surrounded by parasites, not discipleship. And I sat down and reflected about this thing, Trevor. Raila and these parasites right, left and center. Because okay believe gima baba ne duaro, gima ne baba fight for. Ginusani baba onge, jingyo interest gi. Mare ne sani nyaka supporto buru. Nikech ofil ni kanye modi the certificate ne mari bedo MP next election. Koro ngamo mudo buru inyo Marende. Iwinjo parasite. Koro wano wacha ngowa, wano interest wako wagi kata interest. Wano fight, wano disciples mag baba. What did Baba believe in? Mane gimwangeyo. Okay, Marende. Trevor kinde moko. Utieno wadga ako nyakwamba. Kane igorruok e wach katiba moro Kenya kaka base. To tieno kajwango penjo to de katiba ne ber malich kakiliche ni. To kare moyogolo pesa dero te chulo ji nango. Mondo mi okal gini. Ichulo ji utieno nango. Abe e penjo ma penjo. Kane katiba mar chama ber ahinya.
to kare pesa ichulo ji otieno nang'o. Ogonye e dero otieno nang'o mondo party leader obed attacked. Jothurwa nyaka yaw wang'wa mondo wanen tir to wakwer jogi. Pesa ni ng'amo gole nikech chaki. Wakwer jogi. Winja tieki. Wakwergi. Pok wanenogi ga. Pok wanenogi. Adwa ni yel file mar chama mondo imanygi, ing'i suchgi. Iyelgi achiel kachiel. Ni to ng'ani to nogi kure. Ing'eni ki ne chama tipenjo ni participation mari e chama en mane. Adwa ni unonegi mondo gogi kogno achiel kachiel mos. To wapenjo jo chama ni ng'eye ni ok ang'eyo oyo mata ng'eyo be gichal godo. Iwacho ni magi ok jo chama. Mane gimitemo wacho. Jothurwa gi jopiny ma jo chama ne nyalo duoko penjono. Iwinjo? Tipenjo ni ng'amo chudo. Piny pod chon wabro fulogi. To gichudo nikech ang'o? Donge penjo moro ma jothurwa bende adwa noduoki. Iwacho ni wach jakom ne en lo. Iwinjogi? Sechego bende giwachonwa ni jakom noluoro katiba. Akia jakom magilose koro gibuoga. Iwinjo? Jakom noketo joka e yor kojolo. Kako buru bende ne e yor kojolo mokwongo. Jogi nobedo approved te Mombasa. Giyiero achiel nang'o. Giyiero achiel e jogi nang'o. Mane penjo manyaka giduokwa gi jachudo gino. Gijachudo. Marende sikdowe giri chudo ni. Gima timre marende riembo wa chama. Nikech opinions wa differ. Ka Sifuna ne differ gi broad based thing, baba no wacho nang'o uru Sifuna wuo. Ano ka wacho ni kik ng'ato timre nade kik ng'ato wuo. Sani ko wacho our mind, iwinjo, this is how we feel and this is our stand. Marende no ni wanang'owa wanadui. To ng'ato ka ng'ato nigi opinion ne. To opinion wa differ nang'o. Waonge wach go buru. Wan gi wach nikech ni wasomo ground. Ground wacho nang'o, ODM bedo family thing. Iwinjo? Okwanyal miyo jobed piny, jochak ODM is the largest party. We all know that. And so many people have confidence in this party. And we cannot sit down and allow people to destroy chama ya baba. You understand? Because if the right, the due process was followed, oburo bedo. Wadi wacho nango oburu tosha, to wabro luwe. But gini okata wan mwabiro go jopin, to wan kaka jeshi, wacho ni uandika ngowa petition. Iwinjo? Koro okonego beni gibedo gi shida. Kama wacho ni juogi yiero, ka juogi no yiero buru, anga oburu luoro, ogedhi adhi debe, to yiere, kaso kokoni tedhi timore nade di rumo. Ibro no kobro kwacho kani long live oburu Odinga. Ten mano wacho ni komi noko dwar kata. Noko chung, noko wacho mondo yiere. Asebedo kata kode kamo misa ni gini no wacha ni kurane mamake, tambo kanyal rengo. Kore na kana wacho noko wacho kana noko ne omake, we jogo kone ni ya wadhiyo. Ingeni Trevor, you cannot force someone to lead. You understand? Mangisoni oburu ne onge passion mar bedo party leader. Koro ku force bedo party leader. Ebongalia what you've gone for willingly and what has been imposed on you. Will you deliver that capacity? Our fear is ODM kupotea. Ola no dekani. Ango majaduongo buro setimo mamiyo paro ni ODM nyalo la. Gimotimo in violation of ODM nyalo la. Violation of the rule of law. Violation, Trevor. Violation. Marine wacho no chulwa, mochulo wato onge. To Marine ni kan gi confidence. Wacho ni Marine you see. As someone who has worked with Raila, there is nothing to be feared. Marine can say, Ogaga Delaru, you have been paid by this person to come and destroy our chama. Raila Tabitha umeandika petition. You have been paid by this person and this person. And I wish to pose a question to him. Marende, what is wrong with the petition man on Degi Raila Tabitha? Don't have any petition name was able to say. No, what is wrong? I just want to see two clauses. What is wrong? What is wrong? What is wrong? Eno penjo ni angomi okumaka men gi jomodongo. Tiwacho ni mano nikech jakome manentire ndalo manikisedho jakom was law. To mano ko yiego. To koro joma wacho ni une muda ketho chama mage jomodwan wuogo no sana. To Marende konwa jomoro. Ngeni ka gimebe diera ni ka wacho ni okumaka men gi jaduongo buru Oginga to wacho ni ntire kaka chama nyalo lal.
ang'o madhi lalo chama ni en ang'o mosetimore muneno ni ok nyal ok yo koriere nikech kata miya manatelo kata seche ma pod amake gi kojolo ninyalo wacho ni Mbija notimo kama to ok wayie gi chung' mare koso we alok penjo ni wach broad based ni uyiego koso oyo un kaka jeshi la baba. Trevor ni winjo ka Winnie nowacho Mombasa maber niya ok dok penjo Winnie nowacho Mombasa maber niya the people of ODM entrusted one particular individual to lead the broad-based relationship entirely. Dong Marende. Ema Winnie wacho niya I think we should now go back to the people. Ewinjo already Winnie no se winjo ka jo piny penjore ni ng'ama ditero wa Kanan en ng'a. Ewinjo koro ODM belongs to the people, power belongs to the people. You understand? Let us go back to the people mundo jiomiwa ng'ama nyalo lead broad-based relationship. To as per now okonyalo wacho ni wayie gi broad-based koso kwa yie gi broad-based. Gimonego beni timore onego beni wan gi ng'at mo fully believe in kwa oro katacha yani baba kane ntie kwa to kono wan en kama wangeni baba is fighting for us. But you see we cannot link Oburu to Raila. Trevor, leadership is not sexually transmitted. It is not. Character is not sexually transmitted. Trevor, the fact that Raila that does not make Oburu Odinga a version of Raila. He's nothing close to Baba. Oonge remo. Oonge. Ngato kangato nigi. Ngato kangato nigi mbine. Ngato nigi mbine. Okay. Marene. Wuod Nyakach. Awinjo kaka nyaminwa ni loso. To adwa duoko wach chien matin jothurwa. Ni broad-based government en pach oganda mar ODM. Iwinjo. Anyalo paro kane wan Addis Ababa. Tok yiero. To otieno manoluwo yiero no. Kana arado gi jakom Addis Ababa e airport kodhi Dubai. To wago mbaka. To nyisa no dhi to duogo. To koduogo to bro choko pach jopiny. Mondo mi wawinja nena ni piny orie kure. Iwinjo. Kobiro to nolor Mombasa kinyalo paro. So yudo kotese kanie mbele ne kachacha. Munego go essay kowacho ni koro watiyo kanyakla gi sirikal mar William Ruto. To no wacho ne joka no oyo wadhi apenj jothurwa. Odhiambo no donjo Kisumu. Kodonjo wi nam to rado gi Kero Dungi Randa gi council mare. Tok mano orado gi delegate ma Kisumu. Koa Kisumu orado gi delegate ma Homa Bay. Orado gi delegate ma Siaya. Odhi Migori. Manyamira gi Kisii no orado gudo Kisii. Odhi North Eastern. Odonjo Nam Chumbi. Nowuotho e oganda mag chama mamarwani. Obiro Nairobi ka motimo bura mar jo chama ma Nairobi KICC. Ma jo chama oyie ni Wuonyalego wayie mondo chama mamarwa obede winjruok gi chama mar jatend piny matiyo sani William Ruto. Odiochieng' manoluwo mano kane watieko delegate meeting ma KICC ma bende nantiere. Kinyne noketo sei e koke mosingo ne Ruto. Ni chama marwa gi mari owinjore weche 10 mwatiye. Kawuono ng'ato ok dibi nyiswa ni mano ok recognize kako wacho ni ok wanyal wacho ka wan e broad based. Mano jaro kendo chayo pach jo chama mar ODM mokwongo. Iwinjo. Nikech nitiere weche mane wawinjore gi jatend piny kacha. Ni wadwa notim. Wadwa ni ngima mar ngima odog nini bech ngima odog piny. Wadwaro ni mondo rowere mondo mitije. And wadwaro ni police brutality mondo stop. Wado vitu gigo mondo gigo dhi mbele kose. Mano mokwongo. Mar ariyo mane pach jopiny. Kane en pach jopiny
En pach ODM. Mane momiyo kinde ka kinde jakom ne timo meeting gi Central Management Committee. To nyaka Sifuna milose wiye ni somo statement kawacho ni chama mar ODM ok Raila ni broad based. Iwinjo. So wawe individualize the broad-based arrangement. It was not about Raila Odinga. Broad-based government ne about Juthurwa. Mogik e wach mar broad-based no. To kuwa onge kanyo, wadhi kure Trevor. Ingeni nyaka wang'e. Ni ok di wuog e ot ni dhi manyo gima in go ni wuok ok dhi manye. Adwa miyi example. Jatend piny masani William Ruto. Piny no chame sirikal mokalo. Wiwa ok nyal wilgo. Miluonge ni mtu kutanga titime nade tigorwo kode ku to ramo onge chieng' mano wuoke mo wacho ni sirikal ni ok marwa wanwa to no manyo piny be tele manyo kata ka ine iye iwinjo adonyi so ganda wa ni telo wadhi manyo kata ka wanema wawuok wawene jogi nango ni koro wan wuok oko wadhi manye. De la ruti gima Oburu Odinga no wacho ka wuono nyare Oburu Odinga no wacho nango ka wuono seche mano go mbaka gi jopiny mae gima jaduong' Oburu no wacho ka wuono winjani. Those who want to or think or want to break ODM in their fertile imaginations, I'm telling them that those are very, very fertile imaginations. It will never happen in my hands. We shall not allow ODM to be divided. We are going to move forward and make ODM stronger and stronger, so that when it comes to 2027, we are either going to go it alone or we are going to go with parties with which we negotiate and get a good deal to work together. That is what our party is all about. There is nothing like forming a party to be in the opposition. Igi wach mar jatend ODM. Ine majago kodi. Keto kwedo mokwongo joma ketho onge jomoko bi yie na joma ketho chama ok bi kethore lwete. Be very good. Trevor, iwinjo? Nakoni ni wan ok wan ka mar ketho chama. Wanoneno gimoro to amua wacho. ODM osebedo ka timo participation, inclusivity ata kwa grassroots. Koro Oburu ok nyal ng'e gima timore nade piny. Nyaka watimre nade nyaka wakone. Iwinjo? To mano courage mane babacha omiyowa. Marende to verigo marende dwaro certificate. Marawo. Makanye. It is in public. Ano kachung. Okachung anyway. Interest marende timo nade marende defend. To Oburu wacho niya either 2027 ODM bro bede power koso the form the coalition again kata gibro makore gi jomoko mondo giyud wan kaka ODM waonge shida nade. The purpose of a political party gik moko mainly ariyo. Mokuongo en to capture power. To konyalo capture power giloso coalition waonge shida. That is why political parties are formed. The second one is to run it as a business enterprise. But now you see the latter one is not our business right now. Wadwa ng'iyo jopiny osebedo ka timo nade ka inyore ka ODM nyalo capture power mondo wana ka jomo osebedo ko bedo marginalized wabede government then let ODM capture power. Tudwa golo wasane namo Okwagolu iwinjo wadwa bede sirikal to sirikal ni mondo bi wabede let us be in it following what Raila Amolo Odinga fought for, because kwa donja kamano how are we different from other people? You get? ODM has been special because gik mosebedo kwa fight for. We've sacrificed. ODM has been the selfless party for the longest time. Iwinjo? Koro okodwa mabed like the rest of the party. To ka gini nyalo kelo no inclusivity ana Homa Bay. Mondo mi jo Homa Bay omed bedo gi gik mabe manyalo ngayo kelo no ka we wadonje sirikal. Un kaka jeshi la baba ko ng'iyo gini kiun kata koro ni wach ni kare waluongo nu NDC mudwaro. Ngagere mudwano mal olar kom mar jatend party. Wan onge gi ng'ato modwaro. Koro mi wane uru kata jimo ka ng'wen kaka Rowere jeshi la baba wacho ni dwaro NDC mi wauru jomo dwani wapuodhe gin ngagere. Ok do luongo nyenga gi. Akwiri no ko di luongo. Anaka. Ok wang no luongi.
Oko biluongo. Samoro kata en owuon odwa chungo manye tend party ya. Ingeni I cannot speak on behalf of others. I cannot speak as Beverly. Givanya lo wacho deshi la baba ne yuago kama. To kata nigi preference ne. Ana lo wacho ni Oburu Odinga. Odog ni Oburu Odinga timre nade odong. To ntie katika moro machielo, mnyalo bedo gi another candidate. Iwinjo? Koro kanyo is we have autonomy of choices. Individual, yeah. Koro gima timre ok ni wan gi preference candidate katango. We odhiyo ntiere joma nigi gombo. We joma nigi gombo ting badgi ni ana gombo lead party. Mondo gidhiyo ka giyiero ma gikamo ni en Oburu, then we won't even have a problem with that. We don't have a preference candidate. Okay. Yeah. Marende. Rowere be nigi duol e ODM kama koso wach ni ntie kaka ume to Rowere to ywak. Trevor kata anatin aja higni 34 manyiso ni ama youth. So okapar ka nitiere paro mar Rowere moko ma okobedo captured. Aneno ka kata mana rawera miluongo ni Kasmuel Chaboloso pok ochopo kata higni 30. Awinjo ka embo okichore mabor gi pach joge ni. Aneno ka chair lady mar young captains godhiambo sani Roslyn Alionya beno deko barua ka kwedo gima joge otimo mago jenzi mag chama. Aneno ka gimbe giluongo Oburu ni jenzi wadgi. Kisomo barupgi gimbe gin joma tindo. Tapenjo joge ni to gin members number D. To un kaka jofwambo useneno attachment mar members go? Pok unene. Ena barua mondiki ni nitiere jomoko milose wigi to jogo ok taji. Kata mana attachment mar life members go onge kadang go kura mar life members go be bro kwedo jogi marabora ndi. Iwinjo? To mano kikwago mbake ahinya wago mbak jothurwa. Ni mondo jothurwa sani jatend ogandawa mosesidhi gi juok piny luo en Oburu Oginga. To mosidhi gi chama mamarwa gi structure mag chama en bendo Oburu Oginga. Iwinjo ko Oburu oloso kawuono kwayo jothurwa ni jothurwa e engine mar chama. Kikwawe chama mondo chama podhi. Jothurwa ema nyalo medo kwayo ni mondo wamed piyo e ODM ka kich kendo wabed mager kabisa e chama mamarwa ni. Mondo warit chama, wager chama, chama med tegno mondo chama obed e sirikal. Okay. Wach mogik miwewa godo Delaru. Sakoro mawa wango. Wach mogik midwa ni jopiny owinji. An wach na ne jopiny en lamona mondo mi chama moro ODM obed motegno. To kata ko bedo mategno ni nitiere juogi. Juogi ne nigi Raila Amolo Odinga. Juogi yiero kingpin mar Luo. To an anyaluo anyalo wacho ni juogi yiero kingpin. But Trevor, again, there is something called diversity. And Baba no ken ngama tribalistic. ODM oken chama mar Joluo. Okonyalo wacho ni juogi yiero Oburu, onyalo bedo ni juogi yiere kaka kingpin. To juogi bo yiere kaka jatelo mar ODM. We watim gik mabeyo ne ODM mondo mi legacy mar Raila Amolo Odinga metimore nade dhi mbele. Okay. Marende wach mogik. Katieko mokuongo aduoko ne erokamano jomoro message life members oro na message kama kalo 30 mawacho na ne gin gi defend Dr. Oburu Oginga go ne giero kamano kuonde ma gin tiere te. Ayudo from tung piny, ayudo koa Siaya, ayudo koa nyaka Thuru. David Ocholo wacho no jachama motegno to siro Dr. Oburu Oginga and very many oyie kode. Mogik pod adwa go ne jatend piny erokamano William Ruto kendo adwa ni mondo jothuru one kaka otimonwa. Naneno ko wacho ni koro dhi yawo ndara ma Rironi kakalo Naivasha nyaka Maimayu to kendo madhi nyaka Nakuru madhi nyaka Mau Summit. Jothuru osechandore ndala igni mang'eny ahinya kendo waseninde ndara pile ka pile ka okwadhi maber. Akwayo jothuru ni gima Daktari Oburu Oginga wacho ni mondo wamed bede broad based mondo mi jothuru oyud gik mwanyalo yudo gisani mondo mi watim mano. Kik wabedi jok manie ot to wan ema wadwa tucho yieno mondo yie opodhi. Wabeda jokanyo mohero yiegi to waher pinywa.
Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Aneno ka jo ODM to giger ma aneno ka Esther bende oro na wach ka Mrs. Omondi game Siaya mano women league leader. Oten Trevor nyis nyadendi no we mislead jopiny. Odhi mose weche mag ODM. Pod otin kabisa. Wuon bende oro na penjo mano jaduong Samuel Ombija mwalimu teacher retired mano baba wa wuon monyuola. Wacho ni penj na De La Rue ni who elected Raila ko kujuo penj. Nini kama koro wuon mano koro kaduoke koro alora shogi kanyo koro mano jaduong wuon ne moro bese. Raila was exception. Na cha uliponya kama chonia. Raila is exception. Yo kama wewe Erokamano to. Ni dede matek wewe kanyo jotamu sibuero kama na nyako miwasiche u. Victor Marende jatend MDD mano movement for defense of democracy bi Warren Ogaga De La Rue jakanyo mar jeshi la baba erokamano nyako miwasiche mane kama wewe chenro mar buch jopiny ran kaka pile nyinga Trevor Ombija jandengo panga jonyakach dendo Ombija taya nyako ar guok ocha pesa nini maber jaka Erokamano.